Basi agone Nyasachwa erokamano kod okinyi masani motimo mondo wachak warad kodi jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibu Ouko, owara ero Yesu. Ang'eyo ni johera mag gweth mokinyi te osebedo piny mondo owinj kuom wach Nyasaye makalo gokinyi kama. O, okinyi kama Nyasaye otimona ng'wono mondo awuo kodi e wach Nyasaye. Abiro somo e kitabu mar Wuok, abiro somo e kitabu mar Wuok, Wuok 14, Wuok 14 matindo tindo 9. Asomo e kitabu mar Wuok 14 matindo tindo 9. Mumb Nyasaye wacho, Jo-Misri nolawogi gi farese Farao duto gi geche mag lweny kod joidh faresene, kaachiel gi joge mag lweny, mi gijukogi ka gibworo e dho nam but Pi Hahiroth yo wuok chieng' mar Baal Zefon. O Walam Nyasaye. Agoni ni erokamano nyadi machielo, apuoyi awali kamiyo nyingi duong' jateko. Kod okinyi majaber Nyasaye misewalo mondo arad gi jogi Nyasaye yor yamo. Yudo duong' ka malaika magi lor Nyasaye kendo go kodwa kambi e studio ka. Kamoro amora ma jogi nitie, Nyasaye rie badi mar teko mar nyalo mar ono Nyasachwa kiloso winjo gibedo kare. Wasetamo chunje te ma ok oyie gi wachni. Wabiro ataro mar chunje Nyasaye mapingo wach mar Injili. Yud duong' jateko e okinyini ne ng'ato kod ng'ato nikech alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko. Owara ero Yesu. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Okinyi ni Nyasaye otima mondo abed tung' ne in ma ibedo piny mondo iwinj wach Nyasaye. O, asomo Muma e kitabu mar Wuok. Wuok en Muma kata kalatas mar ariyo kata Muma mar ariyo tok chakruok. O, 14 matindo tindo 9. Muma ma adwa ni awuoye kodi kata wach madwa ni awuoye kodi janeno ma Roho Maler chuogo e chunya sani iluongo ni jolepo. Mane topic madwa ni awuoye kodi. Jolepo. O, e kindeno Muma wacho ni Oganda mar Israel noyudo ni e piny jo-Misri ka weche tek kabisa, kendo waduto wang'eyo kaka a Farao norido toke e piny Misri mondo oganda mar Israel kik wuogi e piny Misri. Sama jo-Israel ne ni e piny Misri tok tho mar Josef, weche nobedo matek nikech Josef ema nyo jatelo kanyo manyo gavana e piny Misri, piny mawendo ma oganda Israel nodonjo e piny Misri nikech Josef. Tok tho mar Josef, mwacho ni jatelo moro nodonjo e loch mane ok ong'eyo weche mane Josef osetimo. E kindeno weche nochako bedo matek ne oganda Israel, jok manye obedo manye tiyo tije mabeyo mag ruodhi. Sama ruoth machielo nodonjo to weche nolokore ne oganda Israel kendo ne gibedo wasumbni e piny jo-Misri. Joma chwo ne go matafali ka mon sombo pi. To wachno nokelo chuny lit ne jo-Israel. Wachno nomiyo gidok e chunygi. A to gipenjo Nyasaye wach. Nyasaye mar singruok manotimo singruok gi Ibrahim to timo singruok gi Isaka to timo singruok gi Jakobo. Sama oganda Israel ne nie twech kod jela mar misumba, to wang' gi paro Nyasaye maduong' mar singruokno. Sama ne gipenjo Nyasaye wach, to wang' Nyasaye oa malo. Wan gi Nyasaye ma ja a malo. Ka ng'ato chunye ler gi Nyasaye. Gimomiyo samoro Nyasaye ok nyal ani malo, samoro ipenjo Nyasaye wach to chunyi ok ni kare. Nikech wan gi jok ma chunygi ok ni kare, kata gipenjo Nyasaye wach to lamo nyalo budho. Oganda Israel nopenjo Ruoth Nyasaye wach ka gin e jela mar twech mar misumba. Chieng' onogo Nyasaye noa malo a to wuoyo gi Musa wuod Yukabeth. Nyise ni dhi gol joga Israel. Wach momiyo Musa nobedo gi luor e chunye. Sama Musa nodhi e piny Misri to wuoyo gi Farao, to mowacho ni Nyasaye noketo tok Farao mobedo matek, kech nodwa nyisore. Honni otimore madongo mondo ne mi jo-Israel wuog e piny Misri, ne ok en tuk nyithindo mar kalongolongo. To Nyasaye norido tok Farao mondo tekone gi nyalone mondo one. Chieng' onogo Nyasaye otimo honni kokalo kuom Musa e lwet Musa. Hono mogik mane omiyo Farao sarenda mondo owe oganda Israel odhiyo en ka nyithindo makayo notho. Chieng' onogo nigo nduru e dala ka dala. Nyithindo notho mag jamni nyaka mag dhano. Nyithindo makayo dala ka dala nigo e uwi. Nyaka ka Farao ma ruoth chieng'no uwi nowinj e palace. Kigo uwi mar wuod Farao. Kanyo ema ne Farao owinjo teko kod loch mar Nyasaye. Mowacho e chunye a to ulo gi dhoge ni dhiuru mondo ulam Nyasachu. Chunye nowalo mondo ogol oganda Israel chieng' onogo. Kama so, asomo wacho ni jo-Israel ong'ado nam makwar. Sama oganda jo-Israel nowuok e piny Misri ka Farao oseneno honni madongo ma Nyasaye timo, to wang' owe jo-Israel mondo odhiyo mondo olam Nyasachgi. Muma wacho ni jo-Israel nokawo higni 40 e thim ma ji oparo ni gidigni yo ogeng'ore negi. En kama jo-Israel ne nyalo dhi gi ndalo 4 kech e kind Misri gi kama ne gidhiye ne en wuodh ndalo 4. Sama ne giwuok e piny Misri, chunygi nochayo jo-Misri gi mwandugi, kendo ne gikawo gigegi te. Chunygi nong'eyo ni giseweyo jo-Misri gi twech manyo gintie. Chunygi noyombo misumba manyo gitimo tij misumba. To kata kamano, sama ne giwuotho ka koro gidigni e thim, to wang' jodong Farao oluongo Farao kete piny, to gipenjore to ang'o ma wasetimo? Ni wero waseweyo wasumbni wa odhi. Jal mane mabiro tiyonwa tich matek mag ondelo mag choke. Chieng' onogo ne gidok e plan B ka gidok e drawing board. Gipenjore ni to ang'o ma wasetimo? Waweyo misumba odhi. Jal manyo go matafari. Mon manyo omonwa pi. Jok manyo pironwa nyithindo. Mon manyo tiyo tiche matek. Waseweyo dhi. Wabiro timo nang'o? Muma wacho ni chieng' onogo Farao noluongo jolwenje kod joidh amuoche ka farese mag Farao nochako lawo oganda jo-Israel mane oseyudo wuok. Chunygi to noneno ni giseyombo. To kama somo e kitabu mar Wuok 14 matindo tindo 9. Muma wacho ni jo-Misri nolawo jo-Israel, ne gilawogi gi faresegi. Ang'o ma wacho gokinyi? Abiro wuoyo e gima iluongo ni jolepo. Sama oganda Israel nowuok e Misri, ne ging'e ni giseyombo chuny misumba mar twech mar jela. Okinyi sama wuoyeni, Ne dhako kata dichwo mawinja, wan gi jolepo malawo miere to lawo rangeye. Gichalo goganda mag jo Misri. Sama ibedo piny okinyi sani, wan gi jok moko mane ong'eyo ni giseyombo, kendo wan gi miere mane ong'e ni gin giseyombo. Mago e miere mane ichiwogo direction, kata kiwacho ne ng'ato tiwacho ni but ka ng'ane ka ng'ane. Nyiso no dala ma geno moro ne nitie. To kata kamano sama wuoyo gokinyi ni nitie jalepo moselawo dalano kata nowuok matek gi ng'wech moneno noyombo o miere mamoko oneno noyombo gweng'. To sama wuoyo gokinyi ni wan gi jolepo moselawo dalano mojuko. Mwacho ni jo-Misri nolawo oganda jo-Israel. Ok ni ne gikia ni jogi wuok. Ne gineno sama jogi wuok nikech ne en oda mowuok e polo. To sama ne giwuok, chunygi ne ok oparo ni nitie gima nyalo lawo tokgi. Okinyi wan gi dichwo ma wach moro lawe matek, kata kamano nong'e noseyombo. Wan gi ji ma nosomo ma samoro orwako ogudu mar diploma kata mar digri. Gino nokelo migalko e chunye moneno adier noseyombo, en maber kendo neno ni ngima nyalo dhi kode maber. Ne ok ong'eyo jalepo ma ja chieng' manyalo lawo dichwo kata dhako. Sama wuoyo kodi ni, dichwo ma nigi rieko mar buk, jolepo lawo gi kong'o momake. Ojal mokiare ma kata sama wuoyo ni, kong'o molawe no osekethone nyaka tich. Onge gima onyalo timo maber nikech jolepo. Oselawe yude kodigni e kind pi Airoth gi nam. Kanyo emonyonore. Jalepo olawe ojuke. Mano wach mane ok nyal par kata kodongo. Ni nitie gima nyalo lawe momake. Samoro en manyo odogo taya mar dalano. Odala mane ni piny to kuom ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye nyo ochungo dichwo achiel mochalo taya jal marumo ne dala moketo dala e kiwango machielo. Kata kamano chuny jalepo manowuok piny kager oselawo dichwo nomako gweno koro onge kuome sani. Gino chalo ni duoko dalano back to zero. Kik jalepo moa piny mondo olawe. Duong' odog ne Yesu jateko mar Kalvari. Iwinjo dhako kata nyi wuok manie tim arus ma chalo geno ma dalau kech wan gi nyiri mowuok e rangeye matek ma jolepo lawe ji ato chako dhi odonjo e rangach milawo ma jolepo lawe ji. Muma wacho niya, chieng' onogo Farao nogolo jolwenje gi farese jok mobedo trained maber mondo olaw oganda mar jo-Israel mane osewuok. Wan gi mon sani gokinyi ma jolepo lawe noweno yombo kowuok odhi ka tedo oweno yombo chuny dalagi marwa gokni ma samoro ok tedi moko boika ika kuro moko ma mbele ne notemo kata kamano gino no, jolepo nolawogi moriembgi kuma ne gitede giduogo en nogalo ni kotimo arus to yombo chuny mar jolepo ma dalagi sama wuoyo kode ni dhako no ogo tike jek obedo dhako machamo pi wang' kama ochom onge piny ochame kech arus bang' thuolo manok arus okethore gimoketho arus en jolepo manolawo nyiminegi mochako dwoko moyik e tok dala moko samoro ywe e dala gin e mon ma nyiri ma budho ne ji oche kobiro ok ni en ne ok otedo en be notedo to jolepo nolawe mogole e keny samoro nokelo mana wach mathin ma gichwanyore gi chwore samoro nomedne nyieke samoro jolepogo nolawe kokalo kuom kisoni en dhako mane nyuol to nyithinde tho samoro jolepogo olawe ka en nyuol notame joket kuome o lur ochalo dhako mogo iye plasta kata otem nodwaro nyathi jolepo dagi ochwano lwetgi matek Mano gima nyalo lawi dhako. Nyar gi ma okinyne wawuo kodi. Wan gi jolepo mane olawo oganda Israel. Kata ne giwuok gi sunga kod ng'ayi, wang' jolepo owiro. Wacho ni ne gidhi nade? Jogo wasumba ma nyo wasetweyo. Iwinjo kata jolepogo oketi gi chuny misumba. To nyi ineno ka ng'wono otimore ni. Mani isechalo ng'ama owuok. Mani isechalo ng'ama ng'wono otimore ne. Ang'o matimore sani gokinyi? Donge ineno gima lawi? Kata obed mana tuo. Ogir rembo en giro yare. En gima ong'e. Ni ondulume to chamo joka ng'ane. En gima olawi modhi kodi nyaka e keny. Pod ogoyi piny. Samoro in oweyi koro mako nyithindo. En ndulume ma karomo klas 5 nyathi gore piny malare e, e, e long. Mano jalepo nyalo lawi. Jalepo manyo rembgi ema olawo. Wan gi chunje mag remo mong'e maber ni ma to rembgi ng'ane kata obed mar sickle cell anemia kuma nitede niweye miwe pa niseepe kamidhi kumidhiye kendo gino ochako lawi ineno kochako ni nyathi mar ariyo kata mar adek chuny mane isewe dalau mano jalepo mano lawo oganda jo-Israel ang'o ma lawi dichuo kata obed chuny njaga mane pa niseweyo samoro kwaru moro mane madhe nipake ni puga sano oduogo mako nyakwaro matin mowuoyi jal machalo geno mar dala en be jolepo make piny Misri sama jo-Israel nowuok mondo ong'ad nam makwar digni moro oduogo bede thim kare Nyasaye dwa nyisore wan gi jolepo ma ok dwa ni ber dhako kata ni ichako ohala michako wuoyo kiting'o umi ne mon weteni wan gi mon ma Nyasaye notimonegi ng'wono sani ti gi wuotho e chiro ginyietho ne mon wetegi ni to omena gini be tipo ni chamo samoro onyuolo nyithindo mopuonjo koro en jaduong' mawuoyo gi ng'ayi oluongo nyithindo ni guogine an kituga biro siko ni guogi ochako wuoyo gi ng'ayi ne jodongo wetege kama gigoye ajwa kata kodhi kama ing'iewe gazet ojaduong' magalagala owuoyo gi ng'ayi nikech opuonjo nyithindo ang'o matimore kawuono jachien be owinjo kowuoyo gi ng'ayi wach momiyo jalepo olawo ne nyithindo nyaka e taon kuma gintie iwinjo ni moro oseriembe tich mano jalepo mano winjo kigo igo siboi e gweng' kanyo ki iwuotho gi ng'ayi iwuotho gi nyadhi tiwuoyo gi nyadhi wachno osemiyo jalepogo olawo ni nyathi moro iwinjo ni dhako oseringo weyo moro iwinjo ni orane kong'o moro iwinjo ni ang'o motimo wawuok kodi mano jalepo kata in ibedo piny kanyo gokinyi wan gi jalepo manyalo lawi samoro lawi okete piny gi tuo en tuo mipimo to ok yudi ogima chalo seke mochuo maywa pesa en gima iuso ne nyaka lo kech ochamo pesa jalepo no olawi kata ibedo japuonj mano osepuonjo moritaya idong' ichamo aheri ok ine jalepo moketo pesa michamo matin ichomo go kot kech wach moro nyocha omaki samoro e gweng' kanyo wach matek ma buche ok nyal ng'adi muma wacho niya sama jo-Israel nowuok jo-Misri nochako lawogi here ja-Misri miwinjo ka lawi dhako kata otami in itedo to chuogi ema tho wan gi mon ma korgi kech en dichuo moyudo nyaka nind e liel mano jalepo manyalo lawi wan gi moko ma en kama otede gimoro luwo bang'e miyo koro kelo ok giwinjre gi dichuo gimomiyo idwa medni nyeki bing'e wan gi chuny jalepo mar mano ochamo ji chon ere kaka iwinjo ang'o malawo toki kata obed juok mar sioo mi iro juog wang' kama idonje dhako mon moko iwacho ni panduru nyithindo mano jalepo manyalo lawi en chuny dalani mwene yago dalau to iwinjo kolawi ogowo kodi nyaka e keny iwinjo kata obed jalepo kech wan gi ji ma kata sama owuoyo sani gin jok machamo pi wang'gi kaluwore gi gima ne timore kanyo en dala ma jodongo machon ma kanyo nonege nyithi jirani. Odala mar ajuoga. Samoro jaduong' nowe ne loso dala. To ooma ajuoga ma dhako ma thunde achiel. Ajuoga nokawo ap dala. Owe dala gi kuong'. Mano e dala ma ng'ato aye gokinyi. Akelo Yesu jateko. Simba kayo dag maler mar Israel. Yesu kende ema nigi dwoko mar ngimani. Kata jolepo oselawi, migogo midong' kamano. Geno rumo kuomi. Gijuki e kind Pi Ahiroth gi nam. Kama jo-Misri nojuke oganda Israel. Wang' giting'o wang'gi malo. Gineno ka oganda biro. Ka jo-Misri biro gi farese. Gichako ywak matek ne Musa. Iwinjo kata sama owuoyo kodi ni. Samoro adieri neno ka wasigu lawi. Samoro adieri neno ka jalepo osechopo kodi machiegni. Chunyi neno tho. Kichwon gi rangeye ma higa ka higa bandera makwar nyaka donje. Ging'eyo maber jolepo oselawo dalane gi tho. Jok manyi geno ma mbele gin gisetho girumo. Odong' mana moko matindo. Dala chalo madhi gi bathe. Dala opong' gi liete mag kichende matindo. Koro ot opong'. King'iyo tineno pichni mag ji moweyo gute mo graduate. King'iyo koro nineno jo graduates to kipenjo tiwinjo ni ng'ane notho gajali, moro notho kia kure, moro notho kanye. Mano jalepo. Sama owuoyo kodi ni, samoro in bi somo kijana, chunyi osebedo gi luoro kech ing'eyo gima timore e dalau, kata ibed mana dhako ma dala mitedeno jolepo oselawo mon. Dhako ka dhako matedo kanyo nyaka donj e liel ka sane podi. Kata in koyo osechako chami, iwuoyo gi osiepegi, iwacho ni winjo Atieno nyar Uyoma, kapo ni gima tima ni otera, ing'ina nyithindo. Wuon Odhiambo ting'e ni jakong'o. Kapo ni tuoni olal koda, irit nyithinda. Mano jalepo manyalo lawi, dhako makel luoro kuomi. Okinyi ni akelo geno. Wan gi jal mane orado gi Farao kane gichomo nam makwar. Wang'o ne teko mar Nyasaye no. Kata okinyi awinjo loch moseidha studio ka. Okinyi ni awinjo teko mabiro limi kama intieno. Kata obedo chunyi dalau malawo nyiri matindo, onge matedo kata achiel. Samoro kata ka gitedo, jachien nyalo miyo wene gitedi to onge minyuomo ma dhere nyiedho. Gin te okaw gi loan, onge ma okel kata diel. Dak isewuoyo gi nyigi, iwacho ni tang'o matimou? Gima timogi no en chuny jalepo mane olawogi to omakogi. Sani kwawuoyo gokinyi, dhako maduong' emodong' gi nyikwege maka nyiri, nyiri omo to kelo, gin nyithindo mopangi weni orphanage center, min to bayo oko, jochiende okete, en owuotho kosongo nyithinde mosomo to duogo. Mano chuny jalepo. Kata wuoyo kodi kama, doga ne chunyi iye, nyako matin, piny na tang'o matima, nitie gima onego goyi birek, kech ang'eyo Nyasaye, jal mane owuotho go oganda Israel e thim, ang'eyo Nyasaye no, wuon leudo nitie, ang'eyo Nyasaye, jal mane ochweyo dwe gi sulwe, ang'eyo Nyasaye no, jal mane orado gi Farao rigiri ka gichomo nam makwar, chieng' onogo yo nobedo e nam makwar kama yo ne onge, ma pi opogore dier ariyo. Kata mana in dhako, wan gi Nyasaye maratego manyalo timoni hono sani. Wan gi Nyasaye maratego manyalo mako wasigu. Wan gi Nyasaye maratego manyalo mako chunje mag jolepo malawigo, ma kawuono in bende iwachna adier adier, aneno nyalo mar Nyasaye. Kata geno noserumo, Nyasaye mono ochweyo polo gi piny nyalo duogoni geno. Chunyi wuoyo nang'o? Kata ji osewuoyo kuomi nikech jolepo oselawi midong' ka geno rumo, idong' ka in ichiwo kodi example. Jochiende oketi billboard milando go dong' mag nyiri ma e gweng'. Somo tisomo in gi rieko, gima timi sani in bi ing'eyo. Iwinjo jaduong', kata gino oketi gi lwar, kech wan gi jolepo mag, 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 mag remo maliet, mag wang' tar, nyalo lawo alawa kata jaduong' ma wiye nigi lwar, miyud kodhi gi nyathi machalo nyakware. Mano jolepo, wach manyalo keto kes ma jaduong' maduong' chung' e bao. Nikech weche mag jolepo kawuono gokinyi chunyi nyalo walo mondo imany jateko. Yesu kende maber. Kata jolepo oselawi, ionge nying mama kama nitereno. Uchiende nochamo chuori chon, idong' kidiero gi nyithindo. Kama ichom maber onge. We awuo kodi gokinyi. Simba kayuda nitie. Sama jo Misiri nolawo oganda Israel, giyudo ka gidigni e thim. Kare Nyasaye ne dwa nyisore kata in e dier thim. Sipo ringo weyi kama intie, kama ichom onge kama imaki. Ohala be ogore piny, nyithindo obaro kodi jaduong' makonyi kata achiel onge. Ji goni siboi, wacho ni dong' nwawinjo, nopuonjo nyithinde makonyi onge. Moko osedonjo e weche magalagala. Wawuo kodi sani, wan gi Nyasaye mondike Muma, ondike e Muma mar Isaya 59 motindo achiel ni bad Ruoth Nyasaye ok chek. Sama owuoyo kodi gokinyini, Nyasaye nodwari e bade. Dhako kama initieno, Nyasaye dwari e bade. Kata ituo in e otanda mar midekre, Nyasaye dwari e bade. Kata ohala ichako gore piny, Nyasaye dwari e bade. Bade ok chek. Kata in e piny mane, kata in kama initie, ng'ama nyalo tunde onge, siepegi oseringo a, idong' kendi nyamasi, chamo pi wang'i otieno, dhako ma chunye lit, ineno mana tho, samoro iparo mondo ideri, we wewe deri mondi, akelo Yesu wuon geno. Oganda Israel noywak matek e thim, giwuoyo gi Musa, wacho ni dong' ne wakweri mondo kik gigolwa piny Misri. Ging'iyo gi thagruok, kata gima timino omiyo ing'iyo kode, tuo ma tuoyi omiyo ing'iyo kode, kata obed kansa. Mano jalepo kaka nonego mama e kaka imbo chomi. Akelo geno sani, ondike Muma mar tij joote 10:38. Be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu kod Roho Maler komiye teko? Notimo gik mabeyo kuonde duto manodhiye, nochango jotuo, kata mari notek. Iseteme ga juoga, iseteme gi jolamo, iseteme gi misuma, gino thiano ne kech en jalepo. Kinya kele Yesu jateko, jal manowal gi Roho Maler, biro chome tir. Kata ojalepo mar oyare mong'e, kata ojalepo mar gweng' mong'e, kata ojalepo mar rembu kanyo, kinyi Yesu nitie kama initie no. Adwa lamo kodi gaga chungi piny, kinyalo ting'o badi malo, ting'a ting'a badi malo. Akelo Yesu wuon geno nitie, jal mo oloyo jochiende te, piny gorasi nodonjo, janeko neke manoringo a, kata marino ok nyal tamo Yesu, kata marino ok nyal tamore. Rwakane yie gokinyi mondo walam kodi. Rwakane yie dhako, kata dichuo ringi idong' ka chi liel to chuori to pod ngima, bayo gochode oko. Yesu jateko, Yesu jateko nitie, Yesu ono nitie. Kata school fee maonge, kaka iter nyathi school fee otamore, jaodi to pod nitie puonjo nyithi chode. Okinyi nitie Nyasaye ma bana tek ma ono, jal mane orakore gi Farao mane omiyo pi oimo oganda jo Misri te. Kata mana sani Yesu nyalo timni ono, kata mana sani simba nyalo chungi malo, kata mana sani Yesu jateko nitie. Tinga tinga badi malo kama mondo walam kodi Nyasaye. Onge gima tek, kata jolepo kasi, Yesu nitie biro miyo gimak birek. Walam Nyasaye maduong' mar teko mar unu. Simba kayuda apuoyi nikech amiyo nyingi duong'. Onge maromo kodi, osiep Lazaro ja Bethania. Dhako ni dwa neni. Nyasaye, jolepo oselawe modong' nyabasi mag tuoche oselawo ngimane, nyaka mag ajuoke oselawo dalane. Dalani Nyasaye dwari, kata obed dala ma jochiende nomako masembo matek. Kawuono nying Yesu Kristo wasemako loch te ne nyako matin madwaro ode to jochiende odagi. Nyasaye miye teko, miye ng'uono kendo duogne geno kendo. Par nyaka dayoni, Nyasaye timne ng'uono. Kijana matin Nyasaye mapod dhi skul to jochiende odagi, e nying Yesu Kristo imiye ng'uono. Pare miyoni, miye fedha gi dhahabu mondo nyithinde osom. Kata obed jolepo mane ok osomo. E nying Yesu Kristo, imiye ng'wono Nyasachwa. Ating'i malo nyaka joyalo mayalo e Lolwe TV ka, ting'gi malo riat. Iting' Niko Kelo malo, iting' Sam Ochola malo, iting' Lolwe TV malo. Nyasaye ka nyingi duong' mosiko, kech alamo ka yie ni isetimo gik madongo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Taubo Ouko, awuod Nyakach Kandaria, kaka nasewacho, owara ero Yesu. Alemo e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Wan kod branches mopogore opogore, headquarter marwa ni Kisumu, Polyview, kama Archbishop nitie, Jaduong' Ogena ma Odokuto kod bishobe te. Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye mondo ogwedhna Chief Apostle Orwa e piny Kibra Olympic gi Mama Christine Awuor. Nyasaye mondo oting'u malo, tich mutimo, Nyasaye mondo omed ting'ou malo nyar kak dhimu. Nyasaye mondo opar Simon Onger, opar jotich Nyasaye duto te kamoro amora ma gintie. Opar nyaka Buya Kamadha, oting'i malo osiepna. Ng'ama dwara kama antie, king'iyo piny kae to ineno nembni ariyo mar Safaricom gi mar Airtel. Gochna ka ok inyal biro kama wachokore. Wan e piny Kibra, Karanja. Ka in Railways kaw gari namba 8, lori Karanja. Ka in Kencom kaw gari namba 32, lori Karanja. Bi kanyo, e kanisa kanyo wan gi idara te mar youth, mar mine matimo mapuonjo dak, jodongo matimo counseling kod deliverance team nitie kanyo. Jumapil ni arwakou te nalem Kitengela, wan gi branch nyaka Kitengela, but studio kanyo. Kanyo ema nabede chieng' Jumapil kiny. Arwaki kanyo ka intie branch ma Kibera be dhi mbele, South B, Kariobangi South, Kariobangi North, Juja gi Ruiru, arwakou te. Nyasaye mondo otimnu ng'wono mondo wachak wanere chieng' Ngeso mabiro saa 3 nyaka saa 3:30. Nambana en 0727 38 5424 0727 38 54 24. Nambana machielo mar Airtel en 07 34 434 156 0734 434 156. Nyasaye mondo obed kodu nyaka waradi ngeso mabiro saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom, shalom.